mano mara kuja river kata ora ma kuja kachiel kod yore maricho mano uriri ang'o mitime kachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo mane bwo nyiriri 30 erokamano ahinya Joyce kuom thuolono kendo nawacho ni achiel kuom vota noywak ni yore richo ndara rach kasto pi be rach. Pi marach ni to is in two fronts. One, we are around kamane jawinjo no wuoye no ne waseketo ne pesa mar kunyo pi mosekony, but now gimano odong kanyo en equipping pigno. But we also have a challenge with the sukari industry. Ma kose ologi from malo kocha to ringo along with Kuja. Nyoro nya yudo public petition on the same wadilungo public participation mondo wangia nene to ginyalo timo wango kaka jo sukari industry go. The other things machalo ga feeder roads machalo ga kabasa rima no wachigi to adwa mana kwayo ne tijena nkete budget. We will make sure ne otemgi koro gima ngano cha kwachi ene ago jogo. So kaseke the budget I will make sure ne otemgi ko temgi takono mana jo pay ne never keto pesa kama to kotem. My colleague very briefly know about pesa michoko ne chamro target 600 million and I have shared even with the county revenue director on the challenges masamoro benegedgo. Ko kwanyal automate areas makelo revenues to counties gi pod bro mana bedo gi problem ke pesa mang'eny di kuom jopiny. Erokamano ahinya. Mogi dak kwayo ne consultative kind of leadership mondo tem ka ng'ato nigi budget opinion imanyo budget opinion ni ang'o monyalo konyo to ne nodwa nango iketo gi together ma implemented ma ok nyalre bende we nikech giko to ritowa 2027. Erokamano ahinya. Thuolo marwe morumo. Erokamano ahinya Mheshimiwa George Omamba, MCA ma North Kanyamkago, Mheshimiwa Joel Munuve, MCA ma Kariobangi North, kachiel kod AE na Mheshimiwa Ochieng Jera, MCA ma Lindi, kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono mar mondo mi ubi watwagi kotudore kod jiwo telo makare e counties. Nyaka Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano